Yes, nyakoromogi machiegni ahinya ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka ineno ni endi kawuono wan ka endi en breakfast kaka ineno no endi adwa ni awuo gi wuodwa kendo osiepna manie pinje maoko. Osebedo ka otiyo matek ahinya kendo gi sani ni endi wadwa ni wawinj matin koya kuom iluongo ni James Abanga. James Abanga en kijana mane pacho ka endi lakini otiyo e pinje mag wagunda. Nitiere mentality ma ji osebedo go ni ka in loka to iwinjo maber, in loka in gi pesa and gima nyaka wang'e ni jogi endi gin be gi face challenges mopogore opogore machalo mana kaka jok mane Kenya ka endi. Koro kapok wachako James Abanga, adwa ni kuong imos jopiny. Ne ng'ato moro amora mawinja kumoro amora ma utiere gi nyinga kaka MC Omari osewacho ni iluongo ni James Abanga. Amoso ji duto tete mawinja ni misawa. Ang'ene gi winjo kanyo no endo. Mokwongo ing'e ni kapok wadhi mbele, ji de gomb ng'eyo ni James Abanga en ng'awa nikech ang'e ni samoro nitiere jok ma ok olony kodi ahinya kowacho ni maybe e terms mar ng'eruok. James Abanga en ng'awa? Anyalo wacho ni James Abanga en kijana ma bende pod ok kijana maduong' sana, kijana ma pod tin. An aja Uyoma, aja kumoro ni Kadongo, Uyoma Ragengni. Kanyo mano nyuola, kanyo masome, then achaka yudo yo madhi go mbele asomo kumoro ni Homa Bay, kumoro Ratanga Secondary School. Mane process mara mag school, then gisani to nawuok Kenya abiro manyo oko. Awacho mamatino kada nawacho mang'eny kada alura gi penjo. In okay, in sawa. Ing'eni kiwacho ni in oko, mokwongo jok mang'eny gombo bedo ahinya e pinje mag wagunda, to samoro pok giyudo thuolo no endo. Iyudo ka nitie jok moko matiyo matek kabisa, jomoko uso kata lope mondo oyud kaka gidhi e pinje maoko. Tiyudo ka pod gitimo gigo te to ok giyud chance no endo. Nyiso ni ichamo pesa gi to pod ok gidhi. In kaka James Abanga, ere kaka maybe ne luwo, nikech aneno ka pod in kijana matin, ere kaka ne luwo mi ichopo e pinje maloka? Kalure gi shida manyalo wacho makale, ne ntiere osiepna kata anyalo wacho ni watna moro ma bende emana tudorago mondo mi achop kuma antiere, nikech adieri kuondigi kichope to nyaka yud gimoro ni connection mabe it is mano gimochuno ni nyaka yudi. Koro nayudo kazinda moro ema nogola e Kenya mokela koni, but ji mang'eny chiwo ga pesa mondo gibi oko lakini pesa go ichamo. Koro mondo mi chop kuma wantiere kata mondo mi dhi kata oko, imanyo ng'at moro ma legit, yani ng'at ma legit ma ok nyal chamo pesani. Kitimo kamano ibro neno ka ichopo kuma idwaro, but ji mang'eny chamo pesagi, and that's the truth. Mana dieri ichamo pesagi. Koro imanyo ng'at moro minyalo imiye trust moro 50% pod ibedo go, nikech ikia gimoro amora manyalo timore. But ato nokela koni gi katin ng'at ma koro watna koro noka ok ocham pesana. But generally nitie pesa michiwo? Yeah? Generally nitie pesa michiwo? Generally nitie pesa michiwo nikech biro oko ok yot. Nitie pesa michiwo ne joma chuo, joma nyiri, anyalo wacho ni joma nyiri to inya yudo ka company kawo gi nono, then bosses ma kuma gidhiye no ema tutege agents. Koro agents bedo paid, koro gikawo nyiri maybe nono, ineno. But joma chuo generally gin ichiwo pesa moro matin, there is a token. Koro gisani James Abanga, ing'eni kwa wacho ne loka to ji kawe generally like loka en it's a name, I mean it meaning ne you are outside the country, but now loka gi ng'eny. Koro ok miwa definition mar loka ne like
in kanye sani ko wacho ne loka ji anyalo wacho ni an kuma an Gulf Country but ji okawo ni Gulf Country ok en loka, mano e kaka ji okawe, but anto ng'ata moseidho ndege mowuok e Kenya kata mowuok ng'at moro amora mosewuok oko mar Kenya modhi kumoro anyalo wacho ni en odhi loka, mano kaka gidhuluo kamano kaka ji wache, but kuma antie to kaneno ni an loka sana. Ok aneno ni an loka sana, aneno ni an machiegni gi dala. Like in Gulf? An Gulf en aena machiegni gi Afrika, koro okay. Ok obor sana. Now, what is your life experience Gulf? En kaka ji wacho ni jok man loka uloso pesa, un gi dau, jomoko be wacho ni uchandoru, jomoko gombo mana duogo Kenya. Like ji wacho gik mopogore opogore. Wan generally ok wanya wacho nikech un ema un kono unyalo kono. Nitie joma be wacho ni you people are being paid a lot of money, like $500,000 per month. Some people are saying they chulo mana 20, jomoko ni kia utiyo mana ne 10. Kasto rumors be wan go ni kia nyaka nyocha Ruto jatend piny ker masani endi donje telo, nitie kaka un gi ng'ekni moro matin e chudo maru ni bende ubedo tax gi kono. Generally, what is your life experience kanyo minyalo kono nikech into koro in e ground? Koro agoro kamano, koro omare gi sama wuoyo kodi ni makata kineno apani winjo kata kaka yamo ng'eny ane field ane pap ma ok yot, en gimoro ka apani en gimoro sa ariyo but chieng' pek ineno, chieng' pek sana. Koro life ma koni to ok anyalo wacho ni wawinjo maber, ok en life moro ma en ibiro manyi ng'eni tich onge, wacho ni tich onge Kenya mang'eny. Ibiro manyo mondo ikony jodala kata ikony ngimani ineno. But life mo maber ni koro i enjoy, no, mano is a no. Ok anyalo wacho ni wa enjoy sana. Sani ane pap kama kata aloko aketo ni kamera ane desert. Inyalo menyo no matin. Kineno ane desert ka koro ere kata na M-Pesa onge ka onge gimoro amora ka en desert. Ok inyalo neno gima pidhi kanyo kata minogo mago gik mana mopidhi ineno. Abeda desert ma thim. Koro ineno mano boundary kocha jeshi nitiere. Ok diwuok kiwuok kata ing'eni ilwar e jeshi kucho. Kacha kambi mar lweny. Koro an abeda piny ka ane papa ne field. Mochiel no mano kambi jolweny. Macha kambi jolweny maka kiwuok kata idonjo e kambi lweny loko kono. Koro ane border, ane next, niko karibu na fence, ane but fence. Mano kambi jolweny mar country moro koso mana mar country no? Kambi jolweny mar country mantiere. Then Koro wach mar ni pesa wayudo mang'eny, though pesa gichulo maber, but omari ng'eni ka intiere imbe nyaka spend, nyaka ichul ot, then kata ka pesa no ng'eny nyaka ing'i kuma dala nitiere, nyaka imany kaka ikonyo jodala matin. Koro onyalo bedo mang'eny lakini kin gi koni to onyalo bedo matin nikech in bende nyaka ikonyri, ma bende koni bing'eni en expensive, kuma intiere be en expensive ineno. Koro kata moro matin inyalo kodala, ok en pesa moro mang'eny inyalo wuok koro in gi pesa mang'eny, inyiso ji ni koro in gi pesa no. To generally joluo en ng'ama nosenyuolore janyadhe, jaluo en jara odwa ni maybe chieng' tich abich kosetieko tije moro matin odhi omule nyadende moro, odhi omiele ajawa moro kumoro. Un ere kaka udhi kode kono nikech in e piny motuo, in ere kaka samoro ajawa moro matin chieng' tich abich? Hello. Jatelo ang'o timore? Akeni podi winja? An kodi ba? An iwinja?
Awinji maber kabisa. Koro napenjo ka echa endo sama nopok ilal kanyo no endo ni joluo ne gin joma onyuolore jonyadhe, at least wadwa ni chieng' tich abich, chieng' weekend moro, udho winje dendo matin, ichamie amuna moro, ikwote kal kumoro. In ere koro kaka itime kono no endo, kata un kaka utime joluo? Omari gimiwacho no timore, nitie joluo be nitiere kamba jaluo. Mago nyalo timore ka ok ing'eyo kumiyae mokwongo. Inyalo dhi kuoto kal kaka idwaro no, inyalo timo gimiero, lakini kiparo kuonde miyae, nyalo migo break. Anyalo nyisi ni kapo ni wuok e ot, sami wuok e ot, kidwa dhi kuonde go nyaka spend a lot of money. Sami idwa dhi manyo nyako no, kata idwa dhi manyo nyako mondo ikony dendi, idhi spend a lot of money. Koro, igo kwan ing'iyo ni to koro, an gigni ariyo ka. Kachako wuok nadhi manyo kal, kachako wuok nadhi manyo nyako, ere gima dhi yago, to pesani ema adwa nagergo gimoro dala. Koro ineno gima kamano, to kaka abero mari, ing'e ni an ok acham gik makech, to pod ok achame nyaka sani. Koro kar pesa mar culture, nitie kuma odhi donjo nae, dongi wi an gi ot madake, wariwore, wadak kumoro achiel, iwinja? Kuma wadake ni, kata kapo ni ng'ato ni day mare, dongo celebrate mana iye ka, wachamo mana kege, wago gik makamago. Gimoro amora itimo mana e ot, nikech mondi bende chieng' rieny ma bende kaka iyudo nguvu minyalo wuok idhi chamo ngomago. Otek babu. Aneno kinde mang'eny jorachar kobiro e pachowa kaendi to ji laro gi like kopo ni onyako to chwo lar, yani chwo gombo mondo bede kode, to kowuoyi to nyiri te thone. Bende gino timorenu koso jogo neno kabimbe? Be nitie kaka jorochere go gombo kono? Koso gineno magi gima chandore? Wani temoche, ni koni jogo neno waka? Debed ni gineno ka dhano koso ka bimbe? Be bimbe gilaru? Okay. Omari, gini en gima nosedhi ne ji mang'eny. Jogi kaka ing'eyo ni wan joma rotenge, ing'eni riek ing'eni wariek, koro ing'eni gima hinyo jogi, giming'eyo cha, do ing'eni iluongo nang'o, jo kisungu wacho nang'o? There ang'owa? Ba idwa kono jopiny na kia kizungu bwana. Okay. Chunygi ma inyalo yudo boss maber, makawi kaka ng'ate, makawi kaka dhano, but inyalo yudo kuma ok ichal kaka dhano, iwinjo. To ok anyal wuoyo marach, an kuma tiye, an boss ok abedo go machiegni, an abiro tatimo gima timo, koro an aonge freedom moro amora manyalo access go boss mong'e kata pacha. Abiro tija, timo tich matimo, adok e ot, idhi bedo gi kwe. Koro kata kapo ni wuotho kata kumoro ni koro ng'ato kawi kaka jarateng', no, an mano pok aneno, lakini chuny gi to ken, chuny Warabu ok en chuny moro ma ohero jarateng', no. Mano gima naneno. Gionge gi chuny moro ma jogi nigi chuny matin, yani koro ing'eni yande nyaka iluw aluwa chike makoni. Ing'eni kapo ni ok gidwar ni wuoth gi nyargi moro amora, nikech kiwuoyo bedo gi nyargi moro amora to ing'eni in marehemu, in itho. Koro mano kemi ng'ada ng'ada, ibedo mana e odi. Kata ka dendi thagi, ibedo mana e odi. To nitie gima be iwacho ni un kaka jok mane pinje mag Warabu udonje timbe moko ma ok ber, kaluwore ni maybe onge kaka uyud nyiri, koro udhi e gimoro miluongo ni deyo nyuok, iwinjo? Deyo nyuok, kata ma gine wacho ni kunyonga, koro inyalo po ni utiyo gi Aramis, maybe itiyo gi lweti, gik moko machalo kamano. Apani ielewa, and jawinjo mawinjo kanyo be nyalo winjo maber kabisa. En adier, kata iyudo ka nitiere koro jok moko ma nigi chwech machal, nikech kaka iwacho ni iriwo ot no endo, koro iyudo ni Omari gombo to imbe gombo, to chutho nyadendi to uonge godo, koro chuno ni samoro ubed e riwruok kanyakla e chwech machalre. Koro ok adapandi Omari, adwa wacho ni adieri ma wan dhano,
then dhano ka dhano Nyasaye ochweyo ok ochwewa gi kite. Gombo nyaka ibed gi gombo, iwinjo, nyaka ibed gi gombo nikech higni 2 bende ng'eny. Koro iseketo mind ni ing'eni sama iwuok Kenya kata iwuok kumoro ibiro kata gal, ing'e maber ni kanyo idhi tiyo, mano moko nyaka bed e pachi donge. Ka mano osebedo e pachi, bi ka kiseset ni kata ka en contract mar 2 years, idwa ni take 2 years. Koro ka in e iye ka chopo kuma koro dendi nyaka chapni. Nyaka chapni. Tiere joma ng'eny Omari. Ok anyal pani joma ng'eny 90 ama 93% mar nyiri gi joma chuo gi jinyonga, ineno, ginyonga azini di bathroom nigo tibugo piny. Koro kaka an nikech interview iketa idonge kaka anyalo konyora. Omari wan joma chuo ing'eni wating'ore kar saa 9 donge kendo igombo. Koro an atimoga mang'eny, an gi chupa mar soda Coca-Cola gi koro chupa ni kikete piny to biro bedo mang'ich. Awacho ni gima timo, akete kora, aride kora mos. Babu dendi dhi kwe madugu, sawa, iwinjo, dendi nyaka kwe madugu, sawa. Manyiso ni kaka wuoyi koponi ati ichung' gokinyi, manyiso ni in gi haja mar ng'ama miyo, kikawo chupa kalure gi bedo maonge ng'at mantie machiegni kodi, kisekawo kata 2 years idhano, gombo ni nyaka bed malo gombo. Ok, nyakwar kaka iwinjo no endo, ma iluongo ni James Abanga. James Abanga ni e pinje maoko mag wagunda kanyo no endo, kendo iwinjo kotemo konwa kanyo gik ma gin bende gikale kanyo sana kaka ng'ama dhano. Nitiere gik moko ma samoro del gombo ma labda isebudho ne kanyo no endo. Kaka iwinjo komedo konwa kanyo no endo, maybe bende inyalo medo penjo gimidwaro penjo e comment kanyo no, penj kanyo, nimar pod wanyalo duoko ka denuoya nikech James en ng'ama youth ma wan godo, en one of the youths ma wan godo mani oko, onyalo konyo yudhe magwa achiel ariyo adek. Nitiere gik mang'eny mosebed kiwacho sana jok ma oko gi ma koro wadwaro ni jok man oko gi be nyalo konyowa. Wabiro bedo kwawuoyo gi jok man oko gi achiel kachiel, sana jok man diaspora, jok man Gulf, gi jok mopogore nyiri machuo chamo pesa gi Kenya to gi gik moro achiel ariyo adek. James Abanga chien kacha nitemo puonjo joma nyiri ne kik gior ne chuo pesa. Inyalo paro? Aparo maler. Ok ikona experience ni ende, nitiere kaka in gi experience e nyi Gulf michamo pesa gi Kenya kon? An gi experience, an mokwongo an Gulf kaka nasebedo ka nyisi. Jok man bende chamo pesa ng'ato kapok idhi Gulf. Dong' atuo kara ni ato ok an single, an gi minot, apani ng'e stim mara maler mok inyal kiaya kata ma. Ang'eyo. Koro Omari an Gulf, adwa nyisi ni nyi Gulf gin nyiri mabeyo. Then nyi Gulf mose make mind ni gidwa konyo. 90%, Omari nyisi 90% nyako matiyo Gulf en nyako mawe nyathi dala. That is the truth. Koro obiro nikech samoro ni wuoyi moro miye character development. Obiro Gulf mondo koro tim ni ande owere gi wach dichuo mano chapo wiye tich mano timo. Inena? Koro sama kama nyako iseyudo tiyo, then itimo mistake moro nade ni yudo ng'at moro e mbui ma dhi timre nade kidhi Kenya to dhi dak kodi. That's a no. Mano isechake onge ng'ama nyalo riti Kenya, ng'ama nyako nitiyo ka ni yoro ne pesa ni timo ni development moko dala. Development itimo ni dala to in ka kata imiyo ng'ato pesa nikech en ng'at mi iamua ni koro kiwuok kata idhi dago. No, ng'ama nyako man Gulf Omari nyiri winjo matek. I'm telling you the truth.
nyiri winjo matek, nyaga winjo matek. Miyudo ni oro pesa no. Umari oseyudo pesa moro makoro mano oyudo makoro odwa ni omiya ng'ato, but nyiri winjo matek. Anyalo nyisi ni gimoro biro kani iluongo nango. Ntie festive moko ma jo Arabu dhie. Winjo matek but nyiri go oksetigo kochopo odiochieng' ma kamano ok ginindi. En tich, en tedo, en timo. Jogi ok nindi. Jogi tiyo matek. Koro chir magiru magigolo pesa magior ne ng'ato. An ok adwa kata ni nyako moro amora orna pesa matiyo Gulf. Gichandore. Giyudo pesa yo matek. Nyiri ok winj mayot. Giwinjo matek. Then nyako ma bende wiye ler en ng'at ma nyalo loso pesa ne kende. Koro akia gimomiyo koro nyaka chapa wiye nyaka obed gi dichuo ka en gal. Bi dala we tich. Kise make mind ni dwa koro bedo dala. Ise loso pesa ni maber donyi di dala ya business ni moro malejit tim ma wuoyi ma serious ubedo go. Iwinja udag maber. Eka kiti to ka in kad ni oro pesa dala ne ng'ama dichuo. Ketho sa. To donge James Abanga ing'eni sama ng'ato obet oko kanyo kinde be dhi ndalo be sudo kaka wuonya ndare wacho ni kinde be dhi kia ndalo be sudo. Ng'ano neno ka kata samoro en ike medo niang'. Samoro koro nokawo contract mar 2 years to chako extend ochwade to mano koro 4. Komede ike to nyathi be ni dala. Nyathi be samoro samogone video call nyathi be penjo dadi. Ineno ka samoro gini chape. Koro dwano bed gi ng'ama onyalo luongo ni jadeyane ma kopono biro Kenya to gi move godo maber. Iyude maber kabisa. Debed ni koro in chutho idwa discourage wach mar online dating ni because they have to date online kong'e godo kaka ng'ani chal. Bing'eni nitie jomoko mose date online mokawre. Jomoko bose date online moduogo fweny karakter mar ng'ato ni kare ng'ani en kama. Koro in idwa ni wa avoid online dating utie contract to be oyud ng'ato Kenya. Ero kamano ma ada penjie. Kasa ni kanyisino mari ana ja Kristo mineno ka ting'o muma kane simu ka. Ana ja Kristo ana lemo. Okamadh kong'o anyisi gi dhoga kano okamadh kong'o e simu ka. Okamadh kong'o ana lemo aonge dhako. Chutho ino ng'eni an gi dhako tanyisi kani ana aonge dhako an kenda. To akanyalo convince nyako madonji, convince nyako ni aonge gik ma kamago madonje boko. Ka chieng' miromo koda igundwa ni an gi jok ma kamagi. Ing'eni mana chaka mi heart break, kani iseyudo ka heart break chaka mi heart break. Koro ana kwayo gi online dating ok rach. Nitie jok ma nitie joma osetimo kamano moyudo. Ok anyal taw. But Omari, chutho king'ama nyako in Gulf iwinjo to ni dwaro yudo ng'ato dala. Ana neno ni ande kikimany ng'ato dhi mana dala. Omari iparo kora da penji wachaka penje gimoro achiel. Omari sama kiseloso pesa ni miseloso pesa ni maber kabisa. Isesandiko ni miloso pesa ni maber nyalo konyi miyago gimoro dala. Dichuo nyalo tami yudo kibedo mos ma koro iloso magigeni. Dichuo nyalo tami yudo. Ok nyal ta. Yudo. Ilos Ya pole sana Abanga ne wan gi ng'ekni moro matin kanyo lakini wachako duga yama kia ni nyalo winjowa. kabisa ya aneno ka sama wawang'wa kacha chendo wadong' gi dakika matin sana but nitie gik moko ma important kanyo ma nyaka wawachi kapok watieko. Koro iwacho ni koponi ka nyako osebedo gi pesa to dichuo ok tame yudo. Koro los pesa ne obiro yudo dichuo kochopo dala. Exactly. To ka samoro oseneno karakter modwaro like ng'ani osebedo kopimo owuotho kuonde achiel ariyo adek oneno kaka obiev kata live oyudo kobiev maber ok the advice mondo okawe kapok okawe. Those are nonsensical things, Omari. Those are nonsensical. So kinyal pimo ng'ato e simu. Eka kidhi pimo e simu. Anyalo timo gimoro amora Omari. Anyalo wacho ni gimoro amora nikech adwaro. Ing'eni dwari, for example adwaro nyako, nyaka dok piny, nyaka nyisi ber mara. Dang' awach rach mara. Idhi wacho. Bed kod one on one, wabed piny one on one mondo ing'e kaka wanyalo dhi. Mondo ing'e kita ka intie buta.
All right. Okay. Yeah. Kora dagi wachno. Awinji jatelo kendo iwacho wach man gi tiende. Anyalo pime gi chwo 10 modhi obedo kumoro achiel ni e meeting. Yeah. Kendo apani ng'ama owinjo to winjo, kech wan wapuonjo apuonja lakini ok wanya decide ne ng'ato. Wan wawacho awacha to ng'ato decide kende. Koro nyakwara mogo kaka iwinjo no endo ma iluongo ni James Abanga, ne wan kode kaendi e LTN live. LTL ochopo kuma koro wadonjo abroad. Wago gi joma man abroad mbaka. Kopo ni ati in abroad kanyo tidwaro, you have a story to share with us, you can just feel free to contact us. We are always available for those people who need us. Ok ne any other person. Mana jok madwaro kanyo no endo. Kawuono ne wan ka pod wachill out gi jok madongo dongo. Wan ka endi gi wuo Nyabondo himself. Unyalo nene kanyo no endo. Koro ma koro ng'ama ochung' ne finance. Ma koro ng'ama ochung' ne finance. Moseketwa koro wanyalo wuoyo nyaka gi joloka kaka koro neno James Abanga. Mani network emok stable ahinya. But I believe ni jaloka winjo maber. James, pod iwinjo kanyo masawa? An awinjo mongi moro amora mok awinjo. Awinjo aneno ng'ato. Aya ka koro watieki kono jopiny nang'o. In ema koro wadwa ni ikonwa kwa tieko ne. Koro ikono jopiny nang'o. Wachni mogik kwaloro mbaka. Mogik agone erokamano kuom rwaka LTN mondo ashare mara kuma antiere ni. Gima anyalo wacho ne ng'ato ang'ata matiyo Gulf, watiyo matek to tek, but watiyo matek. Nitie joma ritowa dala. Koro wamedo tiyo matek. Mano gima anyalo wacho. Nyakwara mogi winjo kaka owacho no endo, owacho ni watiyo matek kata kobedo ni oridore kamano. Wago erokamano. Nang'ama nokelo ni chenro ni denda ni Omari Nash. Wan kaendi gi An Wycliffe Ochieng. Wuod Nyakach Koguta, Nyabondo. Wycliffe wuod Nyakach Koguta. Ma koro sani jok ma control the pesa. Ka wuok mang'eny to gidiyo. Kodi matin to giyawo. Ero kamano ahinya, wameduru support LTN. Gisani endi ji vote nwa. Wan gi nwabedo nominated mar awards. Koro en very simple. Idhi adhiya e www.marwaeventslimited.co.ke tiyudo category mar supportive online platform. Ti vote nwa kanyo, miyowa kata 100 votes. Vote ka vote en 10 bob. To kokamano tinyalo konwa to mi link mi vote go direct. Thank you so much James Abanga. Warad kendo next time ka jogi okelo penjo machielo. Erokamano. To adwa na chika ya kwa ji ma mago mari worldwide kumora mora. Watemuru support LTN. Mane kuma wanyalo wacho dholuo maler kendo enemo ong'iyo kona gi kona ka kona. Ka usani ano kang'iyo na nyalo chopo tin mawuo. Batimanyo mama nyakwa wuo mondo share mind ma wan go. Koro LTN en channel mowuok konyo ng'ato okonyo nyaka upcoming artist. Koro waturu LTN. KD YouTube, you subscribe to that channel. Ero no mari.